Korgwenge, Giroda Odhiambo. Machiegni wachako kod kaunti ma Migori kama wayudo obila e sub-kaunti ma Nyatike ochako timo nonro ewi miritiyo godo kar kunyo mula moro. Mirituno ma bende noiki e kuoyo machiegni gi olalo ma Osiri e Nyatike sub-kaunti e kaunti ma Migori. Komanda mar obila e sub-kaunti no ma Nyatike Juma Londo owacho ni pok oyang malong'o ng'ama ne oiko mirituno kanyo ka pod gimomiyo ne otimo tim kamano. Kwa Samaria Mwema kwamba kuna kiwaya ameona kwa bridge nyekundu ambaye anaona inatoka chini ya mchanga. Tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge, na hapo kaamua tuite wale wanaohusika kuangalia. Kaita timu ya bomb disposal na timu ya ATPU from Migori. Pokuja wakaona na waweka mikakati yao vile wanaelewa, kapata kwamba ilikuwa vilipusi zimewekwa chini kando ya bridge. Wameweza kusitoa kwa utaratibu taji habari ili tupate wale walihusika kuweka kitu kama hii, kwa sababu waliweka na nia mbaya kuumiza wananchi. Tusaidiane tupate ukweli. Wach mar mirutino nokelo buok mathoth ne jodak ma Osiri ka chenro mag wuoth bende nobedo kod ng'ikruok e olalono kuom seche 3 ka ne rito mondo mi obila ne gol mirutino kanyo. Jodago kotenegi kod Jevans Omolo ochwalo ng'ur margi e wi rochruok mar arita kwe e alworano. Ber mondo mi ng'ato kamoro to biro keto baruti kaeri mondo neg ji kaeri. Mokwongo ni daraja ni osekonyowa mang'eny. Daraja moro ni dwa ket kacha sirikal otamore kelo. Marach ni mano oger 1930s ni. Ema pod konyowa. To thin bende. Koro komukore. Donge wadhi bedo gi sida. Aya baruti korigolo kama koro sirikal okasore golo kani. Baruti ni ok en baruti mwatiyogo ma kawaida. Makata gimbe giwacho. Manenore ni baruti ni wan kaeri gi weche ariyo. Nyaka bendi ni en wachich ni nyaka bed ni en mar jo China moko mago pap. Bende koro gidwaro mondo mi obila otim nonro mapiyo e wi ng'ama ne oketo mirutino kanyo kata machiegni kod olalono. Baruti ma nyaka ne nyuoma ka an gi higa 32. Pok aneno gima chalo kama. To kawuono wuotho chung' kamoro amora. Nyaka joma ne dhi ohala kaka an akwamo kata kaka dhi ameny onge. Koro wakwayo sirikal mondo ketnu arita maber e daraja ka. Nekech kar ka eki ema sani ok wanyal kalo kwa Osiri sari otieno. Ilao wakende. Komachielo ni jang'ad bura moro e doho mamalo golo siem ne jogo matiyo kod yore mag deko bura e wi lal mar jalony e weche mag arita Mwenda Mbinjiwe to kogaye mar obila Douglas Kanja kod jatend okwach kich Mohamed Amin rem chopo e doho. Jayal bura Justice Martin Muya wacho ni jotelo ariyogo ma bende ne ochung'negi kod okinde magi kod apisa mochung'ne weche mag nonro nyaka to koro chopo e doho mar duoko penjo e wi burano. Jayal burano ogolo chik mondo mi jogo duto ma burano mulo ochwala oboka mowinjore e doho kendo golo chik mondo mi gichope doho tarik 23 mar dwe mar achiel mar higa manyien. Obila mag okwach kich bende koro chako timo nonro e wi tho mar mane en jaod bura ma Lugari Cyrus Jirongo ma bende notho e masira mar apaya giko dira mokalo. Obila mag okwach kich wacho ni masirano notimore e alwora mar Karai e apaya maduong' ma Nakuru Naivasha kama bende nyamburko mar Jirongo ni otuomore kod bas moro mar kambi mar Climax Company Limited. Obila chako timo nonro e wi tho mar mane en jaod burano ka bende mathoth wabro medo mi kaka wamedo yude mesa marwa mar kawo weche manyien. Bang' jotend migepe podho aguch omenda mar dongruok kata infrastructure fund midhiambo manyoro, oganda jo Kenya koro dwaro ni piny owacho oneni omenda go tigo de tieko chenro mag dongruok mabiro kelo negi ber mathoth. Giwacho ni mane yo kende magibiro konyo gode dongo uchumi mapacho kai. Ponono ni aguluno ibiro podhi kod od bura mamalo. Lipota maro Matino Nyango miyo waler mathoth ewi wachni. Banka ne osepodhi aguch omenda mar dongruok motis infrastructure fund gi komiti mar jotend migepe. Oganda jo Kenya dwaro ni omenda go tigo de tieko chenro mag dongruoge kachiel kod singo mosebedo kadigni e pachoka. Gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go yaro gach okolo kuok Nairobi nyaka e boma ma Malaba ka giwacho ni obiro ting'o malo weche mag ohala e tong' mar Kenya gi Uganda kanyakla kod tieko dongruok mag geche e apeyni makono. Dickson Samba en jadak Mombasa.
ingekuwa vizuri kama ange-extend ile SGR yenye inatoka Nairobi to Malaba, ndipo vitu vinavyotoka katika nchi za nje vikapate kufikia Uganda. Sana sana utapata hii barabara yenye inaenda Malaba sana sana inakuwa imejaa matrela, na hizi trela sana sana zingine zinasababisha jamu, zingine zinasababisha ajali, rahisisha shule ya safirishaji. E sekta mar somo, gikwayo piny owacho mondo tigi omenda go e gero klese kaachiel kod laboratories magi wacho ni biro konyo kendo jiwo lai mar kit somo manyien mar CBE. Ingekuwa vizuri kama hizo pia zingetumika katika kujenga madarasa, kujenga pia vyumba tofauti katika shule za msingi ama katika mtaala wa awali almaarufu JSS sekondari, ili watengeneze maabara, scientific laboratory that is well equipped with the equipment and facilities. Ndio watoto at least so zingine ni vigumu sana mwalimu kufunza YouTube ukitumia picha kwa sababu hauna kifaa chenyewe. E sekta mar pur, gikwayo piny owacho mondo tii kod omenda go e jiwo chenro mag keyo pi kowuok e nam lolwe nyaka e gwenge ma oro kwako, gino ma giwacho ni biro duoko chien nok mar chiemo e pachoka. Robert Wanga en jadak e boma ma Nairobi. Tuweke mradi ya kuweka irrigation vile president alikuwa amesema, mambo ya irrigation. Let us pipe water even from Lake Victoria to the tukijenga reservoir at the highest point in Timboroa. Hii maji itateremuka by gravity to lower points, ambapo itasaidia to irrigate dry areas for food production. In that way, inchi yenye na chakula ya kutosha, it will lower the cost of living. Ne bendo gijiwo piny owacho mondo tiek gedo mar apaya ma Rironi Mau Summit magi wacho ni biro tieko dhung'ruok mag geche kendo jiwo weche mag wuoth e gwenge makono. Itumike kwa kusaidia hii barabara, this dual carriage kutoka hapa Rironi na ifike Busia na iendelee namna hiyo as per what he has drawn to use that money for. Ne Radio Ramogi, An Martin Onyango. Jatend piny Migosi William Ruto telone nyasi mar keto kogno e winjruok ma bende biro muonyo omenda maromo shillings bilion 32 ne gedo mar kambi manyien mar simiti mano bada kambi mar Bamburi Cement e gwenge mag Matuga e kaunti ma Kwale. Kolose kinde nyasi makamano, jatend piny owacho ni mano en chenro makare ma bende biro medo dongo sektano mar gedo. These investments have a clear objective to position Kenya firmly on the trajectory to a first world economic status driven by productivity, innovation, and industrial depth. Our unemployment rate is 5.43% of the population. We want to bring that down by half as well. And it is not going to happen unless we make bold investments in different parts of our economy. Kawadhi nyime en ayanga ni pogruok mantiere e duond bura mar ODM pod medo mana dhi nyime kata doko ne jatenda duond bura no Senator Oburu Oginga to ramo ni duond bura no pod medo siro sirikand manywanda kata broad based government kano loso kod jotelo kanyakla kod jod bura mabende wuok e duond bura no mar ODM e gwenge mag Eldoret. Senator Oburu owacho ni duond bura mar ODM pod bro medo siro sirikand manywanda kendo pod bro medo tiyo kod sirikanda William Ruto nyaka chop higa mar 2027. Bila Raila alituacha kwa hii serikali ambayo inaitwa broad based government, basi tutafanya kazi na President William Samoei Ruto mpaka mwisho, mpaka 2027. Sisi chama yetu sio chama ya kubanduka. Mimi ningependa kuhimiza vijana na wale supporters wa chama wote vijana, nyinyi mregister kama voters, mchukue vipande na register kama voters. Sirikal kod riwruoge mag oganda okwa mondo mi osir somo mar tije mag lwedo ne rowere maonge kod nyalo mondo mi giduok piny okenge mag tiyo kod yedhe mamero ji iye ma oiw kod timbe mag njore e kind rowere. And we have been doing a program for girls as well as boys, those who are vulnerable within our vicinity, in order to reduce the crime rate, in order to reduce unemployment, in order to deal with the well-being of our society. So many of our girls outside there
they are found in a lot of funny things because they are not kept. When we teach, we don't just teach, we empower them. Normally, anytime we see graduates, we also pray that God opens the job market doors. Kwa sababu mtu hasomi ili aweze kuonyesha certificate zake, anasoma ili Mungu afungue milango aweze kupata kazi. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Oganda moheo milion 2.1 e counties 32 kale midhiro mar nok mar chiemo tok koth matin ma yande ne ochwe e kind dwe mar 10 kod 12 ma bende ne orem chopo rang'iny madwarore. Migawo mochung'ne koro chal mar kor lwasi wacho ni kata doko ni kuonde moko koth nochwe e dwe ni mar 12 to kodhno ne ok oromo. Counties ma midhiro mar nok mar chiemo kod oro kwako gin kaka Mandera, Wajir, Marsabit, Turkana, Garissa, Isiolo, Kitui, Makueni, Tana River, Kajiado kod Samburu. Migawo no mabendo chung'ne koro chal mar kor lwasi koro wacho ni igeno ni koth mapek biro chwe chakre odiochieng' ma kawuono tarik 16 nyaka tarik 22 mar dwe ni mar 12 e gwenge mopogore opogore pacho kae. Mano mabendo kelo giko mag weche mago matuche kor gwenge gi lak sechegi. Tudi kod Ochieng' Emmanuel koromo kanyo 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni tim mar volleyball ma jok mamine ma pacho ka sani koro wachore gi kore madhi siro loch margi mar alwora mar Afrika e tuke ma Kipchumba Karori International Volleyball Tournament ma bro timore Eldoret gi kodira ne ka giwacho ni gin gi geno ni gidhi yudo loch ma kamano. Piem ma kamano chan ma chakore tich abich tarik 19 Disemba nyaka tarik 22 Disemba kendi geno no bro kelo kanyakla timbe mowuok e piny Kenya, Uganda gi South Sudan. Higa mokalo KCB no yudo loch e tielo mogik e final to kane gilo DCI set adek machiel ma 27 25 27 16 18 25 to gi 25 18 e tugo ma bende nokawo set 4 ma bende ne gikawo godo thuolo mar kawo kombe no kuom higa mar adek maluore. Kano loso motelo ne ikruok margi ne tukego, kocha margi Jafeth Munala owacho ni ok oneno gima bro mono gi kawo kombe no. Komachielo klab mar Kibera Black Stars geto ma yudo loch margi mar adek moluore seche ma gidhi rakore gi tim mar Migori Youth ma bende emotelo sani e lig mar NSL pachoka. Tugo no ibro tugo odiochieng' makiny ma irien bang' yudo point adek e juma mokalo kane gilo tim mar Gucha Stars ka gintiere Kawendo ka kocha mar Kibera Black Stars Idi Badi wacho ni geno mare en mar neno ni giyudo loch ma kamano mondo giyud point modhuro. We now won 2 in a row as we prepare for Migori at home. We still believe we can get back to where Black Stars is supposed to be. Black Stars is a top team, so also to our fans, thank you so very much for supporting us back from home. We told you that we are getting back, and now we've got it right. So we thank God. It's still not an easy league. We still want to push so that by the time we break for Christmas, we are somewhere on top. So we'll still push. Badi bende no pake nyaya wuote kuom winjo paro duto mosebedo komiyogi gino mano miyogi loti mar Gucha Stars gol 1-0 Kawendo. As we promised our fans that we are going to get a win away, we had a game plan and it really worked well. You see, when you're playing away from home and you get an early lead, it really motivates the team. So today the boys stick to the game plan, and I really thank God. When they push it, the character in them, it's been impressive wins, super goals. This is something actually we've worked in the field. So when he scores such a goal, and it's something we've worked on, I really congratulate them. But everyone was really pushing, right from the goalkeeper, the defense, the midfield, and the strikers. So today I really congratulate. Kibera Black Stars negi point 19 kendo ginie thuolo mar 8 e liga bang' tuke 13 eka chieng' tich adek makiny kapo ni gibiro yudo loch to gibiro bedo ka gichorore malo e tugo mibrogo e paw tuke ma Cambridge e boma ma Nairobi. Komachielo bende ni jalup kocha mar Kayole Starlets Vincent Ngesa sani koro wacho ni loch mar gol 2-1 manche nologi e lweta
jogo manie lig mamalo kata jogo eko manie telo mar lig masani ma jok mamine Trinity Starlets en gino monego chunygi mokalo. Kakara kamano wachore gi ikore mokalo ne tim mar Soka Assassins e tugo mabro gore Utalii chieng' Jumamos mabiro ni. Rekod mar nyirigo eko mar loyo tuke 5 moluwore en geno mabende nyiche nochungi e seche bende nologi e paw tuke ma Polytechnic e boma ma Gilgil e county ma Nakuru. A tough pill to swallow. We take the L. Tunaenda home back to regroup. Kumekuwa na breakages, so first half imekuwa a little bit inconsistent. We had our chances, walikuwa na zao pia. Zile tulikuwa to bag, we managed to bag one through Linda. Opponent akatupata through transition. Then second half ikakuwa up and down, imekuwa uphill then downhill, tukacollapse kidogo, waka-capitalize, then ikakuwa game set and match. Tumetry to come back, lakini the chances weren't as clear as we wanted them. Komachielo bende Bungoma Polytechnic magin weg pacho mag Bungoma Queens nche noloyo tim mar Kibera Soka Women gonde 3-1 seche mabende Vihiga Queens ne ochwado tim mar Police Bullets e paw tuke ma Moi e boma ma Kisumu. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo.